Ka pod wantiere weche mag siasa, Jaod bura ma Homa Bay Town Peter Opondo Kaluma oyier kaka jakom mar duond bura mar ODM e kaunti ma Homa Bay. E yiero mane otim e yor winjruok kod komiti ma biro bedo katayo chenro mag ODM e kaunti no. Jotelo mane oyier e lemo mopogore opogore ma kaunti no singo biro tiyo kanyakla mar tego ODM e kor gwenge ma kono moteo ne yiero mar higa mag 2027. Jotend duond bura mar ODM e kaunti ma Homa Bay kata County Coordinating Committee ne otimo yor winjruok kata consensus kama jochung' ne oketo winjruok e kindegi mar pogo lemo mopogore. Chenro ma kamano mane otim e boma ma Homa Bay. Jaod bura ma Homa Bay Town Peter Kaluma ne oyier kaka jakom duond bura mar ODM e kaunti ni ka iluwe gi jatend kweth mathoth e od bura mar kaunti Richard Ogendo. Jatend mine mag ODM ne oyier Pamela Odera ka jaod bura ma Kabondo Kasipul Dr. Ivo Bara ne omi lemo mar jagoro. Kata obedo ni wuoche Gavana marwa ne dongo kaka jakom mar Homa Bay County. Ka watiyo kanyakla to bende wapuonjore gi Gavana guide wa kaka onego watim to chama dhi bedo motegno moloyo. Koro ang'ata achiel ok anyal pong'o tiend national chair marwa. Ta adwa kwa jowa kendo giseyie ni wadhi keto sanja ka sanja to wadhi riwo tiende wa te. Kane gitwak gi jofwamb weche bang' yiero margi, jakom ODM e kaunti ma Homa Bay Peter Kaluma gi jagoro Dr. Ivo Bara ne okoni ODM pod biro medo bedo motegno kama ne gimedo seyo jagoro mar ODM North Edwin Sifuna kuom ne tero ODM e doho bang' kane osegole e komeno. Wakwayo wadwa Sifuna ka pati osekoni ibedo gi wasikwa wetero pati e court duoge chama. Koro an adwa wachonu kendo adwa singo ni secretary muyiero ni kata kunene be uyie kendo aneno ka ne useyie ni ma e ng'ama nyalo wacho kendo lero wechewa maonge loko kata achiel. Jaod bura mar Angwe Dr. Lilian Gogo gi jalup jakom ODM e kaunti ma Homa Bay Richard Ogendo ne okoni sani koro gidwa keto maino margi e tego duond bura mar ODM e kaunti mangima bang' kane oseyiergi. Kendo watimo tegno mondo come 2027 wabed gi 100% response on all elective positions. Ka jotelo mamoko ma bende noyudo lemo ne ojiwo ndikruok e duond bura mar ODM kod jiwo rowere mapok opande mondo otim mano motelo ne yiero mabiro. Kaka joma mine wabiro wuok oko kendo wabiro wuotho e door to door mondo wamany ombulu ne jowa mondo wane ni party ji orejista. Sama jakom lando injili e national level, sama koro jakom linda ground e national level, one be as officials wadwa linda ground e county ka. Mar ariyo ne yudhe mano biro kamo biro support amo yiera jatelo. Akwaw ni I'll not let you down, adhi chung' kodu, abed kodu gimoro achiel. Mogik ne yudhe, akwa yudhe te maonge ID kauru ID one money ground. Jotelo moyier office ODM manyien e kaunti ma Homa Bay kaendi osingo matiyo kanyakla kino ne duond bura mar ODM omedo bedo motegno motelo yiero maduong' pacho kaendi higa manyien. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.